kantiere chenro mopogore opogore mag bero apeyni. Yes. Gino maduong' mabende ne ulose. Mano mar decongesting. Yes. Kata duoko chien dhugruok mago mag nyamburko kata gigo mathung'o boma. Yes. Mano ma Nairobi. Yes. Kaka utime machanade kotenore kod apeyni. Nyaka ing'e ni dhugruok mar mtokni e gweng' ma Nairobi luwore gi lack of confidence kuom jopiny tiyo gi PSV to gi wuotho e chuny town, nikech iyudo ka nafas ma giwuothe onge. Mondo mi wa decongest, mondo mi wami dhano yot mar gombo wuotho gi tiendgi ka gidhi timo gigegi e chuny town ma ok gitiyo gi nyamburko ma biro kelo traffic. Gik ma watimo en ni wayaro kuonde ma dhano wuothe mondo bed madongo to accommodate the number of people manitiere e Nairobi. Koro iyudo yot mar wuotho kidhi timo gik midwa timo e chuny boma. Kichak idhi ng'iyo kendo nitiere kuonde moko ma kaka mane wacho mane nitiere gi yore ma ok ber. Gin be wase duoko gi mondo mi traffic obed ni nyalo flow. Apart from that, wantiere gi committee miluongo ni County Transport and Safety Committee. Mane jakomne kaka minister ma Nairobi. Committee ni nitiere gi jo NTSA, nitiere gi jo Kenya Police, nitiere gi the road agencies e iye kaendi. Ma waromoga every week. Sama waromo chande to jo Kenya Police or the traffic police biro wacho ni traffic mwayudo nitiere area ma kamaendi, to gima cause traffic ni ka en gima inyalo kony gi engineers to engineers time. Ka en gima inyalo kony gi weche mek enforcement to the enforcement team. Mago mikakati mwaketo mondo mi wadi congest town. And kichaki medo gi weche mek gine, kichaki medo gi weche mek yaro barabara to gi loso barabara mondo mi obed maber ma mtokni nyalo ringo ma ok gidhi ni gichung' giring gichung'. Erokamano. Kata kadoko ni sewe ibiro ne jopiny kuom